Jonyuol idwa ni mondo oti kanyakla gi piny owacho mar gayo wach ndiko nyithindo e tije kapod gitindo. E nyasi manobagi Mombasa mar higa odiechieng' kwedo wach ndiko nyithindo e tije, ne oyangore ni chiegni nyithindo milion 1.3 indiko e tije e pachoka, gino marocho ratichgi mar somo. En gino mabende noyangi ni nyayo wach rochruok mag arita nyithindo to chutho mago mindiko kaka jotich e udi. 10 counties no bende ojiw mondo mi oti kanyakla gi piny owacho mamalo mar chuogo chike mabiro miyo ikawo okang' mowinjore ne jogo mandiko nyithindo manie bwo higni 18. Nyumba hadi nyumba, uchochoro hadi uchochoro, kuhakikisha kwamba hakuna mtu anaajiri mtoto wa mwenzake hata kama kijakazi nyumbani, sababu kuna tabia na wengine wanatoa watu sehemu fulani za nchi wakiwaleta kwa kisingizio eti wanakuja kuwasomesha, kumbe anamleta kama kijakazi. Kwa hivyo imefika mahali sasa ili swala tulivalie njuga, tuhakikisha kwamba wote wanaoandikwa kama domestic workers ama housemaids ama house helps ama vijakazi wawe wamefika umri wa kuajiriwa. Tuko na Employment Act, tuko na Children's Act, tuko na mambo kama national policy yenye iko ile mikakati imewekwa na serikali kuu kuhakikisha serikali pamoja na wananchi pamoja na zile shirika zingine wanaweka mikono pamoja, wanafanya kazi pamoja kuhakikisha tumemaliza hii changamoto ya child labor. Nilipeleka hoja katika County Assembly, hoja kuhusu kuangamiza mambo ya kutumia watoto wadogo katika kazi, na pia hiyo waheshimiwa wenzangu walipitisha kwa kauli moja na ikapelekwa katika executive ili wakapate kutengeneza policy, na tunashirikiana pamoja collaborate na serikali ili tupate kuweka mikakati ambayo itawezesha viwanda zetu kukuza ajira, iwe ni katika hili eneo la Mombasa, eneo la Pwani ama Kenya kote, kwa sababu watu wakiwa na ajira, wazazi wakiwa na ajira, wako na mapato, hatutakuwa na watoto wakiwa katika hii kazi.